Kaunti ma Migori ka osir kod riwruok mar Western Kenya Sanitation Program dhi nyime kod loso chike madhi konyo tieko midhiero ma joma mine kod rawere manyiri neno e kinde ma gin area. Midhiero magikale ting'o onge makuonde ma wito taulo go mabende osetigo kaka jojo malero koya kaunti ma Migori. Mine ka achiel kod rawere manyiri e kaunti ni ma Migori pod kale midhiero mathoth e seche magineno malo. Bedo kod pek e yudo taulo go mag ria, onge mag kuonde malong'o ma iloke taulo go mag ria ka achiel kod mago ma inyawite taulo go mag ria ma osetigo gin moko midhiero magikaloe. Samoro yuto gin piny mondo ginwang' gigi ma ginyalo konyore go bedo matek. Dwaro ni mondo waket ne joma chuo bende yo ma ginyalo konyo godo joma mine nikech gin ema gin gi yuto, gin ema ginyalo miyo mine gi gigi samoro amora madwarore. Jalup County Commission Sub-County mar Onge Joseph Ng'eny wacho rawere manyiri mathoth pod leo sikul e seche magineno malo. It is very high because when a girl is not able to believe in herself and go to class and study, definitely they will absent themselves even without the parents knowing. E okang' mar kedo kod midhierogi, piny owacho mar kaunti ma Migori ka oten riwruogno mar Western Kenya Sanitation Program dhi nyime kod loso chike ma igeno ne dhi konyo tieko moko midhierogi. Is going to look into issues of accessing the menstrual products and also disposing of these menstrual products. These schools mag nyiri bende onge ang'o onge kod kama iwite gigi malong'o, gigi iwite ang'o iwiti cho. Sirkal mar kaunti nyaka neni to ere kaka ginyalo keto gik ma waluongo gi dho ngere ni incinerators kama inyalo witie gigi to gigi wang'. Jakom mar kamitini ma koloso chike Naomi Aluoy wacho ni atamalo 85 mag mine kod rawere manyiri tiyo kod taulo go mag ria mok nuo ka osetigodo, kata kamano kuonde ma witogie to koro onge. Most of these pads end up either in landfills or fill up all our trains because there are no proper disposal mechanisms. We realize that another gap is the lack of male involvement in the discussion. Chik ni bende korigeno ne dhi konyo e kedo kod akweda ma joma nyiri kaachiel kod mine koro kaloe e kinde magineno malo. We have cultures that still take us back, sorry to say. We have communities that are vulnerable. E seche ma bende koro chenro mar loso chik ni dhi nyime, oganda kaunti ma Migori jiw mondo kony joma mine kod rawere manyiri e yudo taulo go mag ria, mine kod rawere manyiri e yudo taulo go mag ria kaachiel kod keto kuondego ma ginyalo wite mago ma osetigodo. Juma, Ramogi TV, Migori.